Machiegni e ngima Yesu wuod Nyasaye. Yesu ne onyuol higni 220 mosekalo chien e kinde mane Kaisar Augustus ruodh Rumi to Herode ruodh Judea. Nyasaye ne oro malaika Gabriel mondo bende odhi ir Mary mane en nyako silili, mane ong'ise ni biro mako ich kokalo kuom teko mar Roho Maler, bang'e tibiro nyuolo nyathi miluonge ni Yesu. Magi ne timore duto ka bende Mariam nosebedo gi wechego eki mag keny e kinde gi Joseph ma bende ne en wuod Judea. Magi duto bende ne timore mondo chopo fweny manonegi jonabi madongo machon machalo kaka Isaya mane wacho ni Yesu ibiro nyuol e anywolano endi mar Daudi. Kaluwore gi chik manogol gi Kaisar Augustus ruodh Rumi, ji ni kwano mano nochuno Mariam gi Joseph mondo odogi e piny Bethlehem, kamano bende ni kwano giende gi kanyono nonyuolo Yesu e kund dhok. Wira kuonde mag nindo nopong', mano chuno min-gi mondo bende otim mano endi e kund dhok. Malaika nowuok ne jokwath e pap kong'iso ni jawar osenyuol. Kamachielo bende sulwe notayo jogo mariek